Machiegni kendo, kaunti ma Homa Bay pod ni kod pek e yudo remo moromo ma ginyalo tiyo godo e konyo jotuo man kod dwaro makende mar remo e ute thieth mag piny owacho mayudore e kaunti no. Migawo mar thieth e kaunti no wacho ni thoth ute thieth ma kono ni kod pek e konyo jotuo nikech nok mar remo, kaluwore ni jopiny bende ok ohero madhi e chenro mag golo remo mar konyo jotuo. Kuom higa achiel, kaunti no owinjore bed ni tiyo gi remo maromo pints 11,400 e ute mag thieth mopogore opogore. Kata kamano, remo maromo pints madirom 7,000 kende ema yudore mar konyo jotuo. Apisa mochung' ne chenro mar pimo tuoche e laboratori, James Okute, mane loso Ugis e kinde chenro mar golo remo, ne okoni ni dwaro nitie mondo mi jopiny owuog oko mar konyogi yudo remo ma ginyalo konyo godo jotuo. Higa onego bed ni watiyo gi remo pint 11,400 to ng'enyne to ok wachope kiwango no kaluwore gi challenges ma wayudo jiwo ji mondo ogol remo, kendo ineno ka pod jothurwa ng'eny gi pok ong'eyo gimomiyo kata ber mar golo remo mondo wakony go jotuo e hospitende wa e kaunti wa mar Homa Bay. Koro pod wan gi nok mar remo, kendo dwagomb ni mondo ji ochiwre mondo ogol remo mondo wakony go jotuo e hospitende wa. Watemo ga matek ni jotuo kobire e ward, sana sana e ward ma wantiere ma watiye ma jo kaunti ma Homa Bay omiyo wani wakonyo gi e yore mopogore opogore gi dakteche wa, gi nurses wa, gi lab personnel wa, gi clinicians mawa. Watemo matek ni watimo ne jotuo bende test ma inyal dwar, pim mora mora minyal dwar e yo ma ok gichulo pesa mora mora. An achiel kuom jok mosebedo ka golo remo makonyo jotuo. Gimomiyo agolo remo en ni wayudo ni remo konyo jotuo. Nitiere jotuo man gi dwaro ma iyudo ka seche moko gi bleed, to gima nyalo konyo, gima nyalo rescue gi en mana ni komede remo.